koch kichwoe luore gi ni malaria bende level mare mane en kure koro kaka gi chemotherapy bende chal kamano koro kaka ma kineno ka to inyalo ginene koro kineno kaka ma ineno ka entiere kaka nawacho inyalo chuo direct kata ikete ginene pige kosekete pige no to oluwo line no koseluwo line no ekodonje dend jatuo makoro laktare mabong'iyo ni ma atonego beni miyo yath marom kama kata ma ichwoya daktari ka koro wadhi e twak achiel kachiel wantiere kod thuon wach ni ikruok ne thieth mar chemotherapy okipimno ni ikruok en ga gima onego beni kete maino nikech ang'o koro gima timore mokwongo nikech jotuo opogore lakini nitiere gik moko ma bang' koseyudo diagnosis monyise ni jatuo in gi kansa to nitiere gik moko madhi mbele kuom jotuo te ma iluongo ni stages of grief mokwongo ma nyaka kila ng'ato okal to stage mokwongo iluongo ni otamore mokwongo kiyudo wach ni in gi kansa to nyaka itamri nikech ok idhi yiene to ayud golo kansa kanye mokwongo alafu koro stage mar ariyo kendo sama osetamre cha to wayiene jatuo bende jatuo nikech an kaka wuon kaka daktari kasenyiso jatuo ni to test mimo biduogo kowuok e lab gi mopim gi oyudo ni in gi kansa to jatuo nyalo yie kata onyatamre mokwongo kosetamre to wayiene kaka jothieth ni mondo odhi omany gimiluongo ni second opinion machielo kuom daktari moro ka daktari bende moro machielo bende kose ng'iyo moyudo ni en gi tuo kabila no kendo nitiere stage moro ma kendo jatuo nyalo dhiye to stage ni iluongo ni bargaining otemo paro ni to ong'iyo life ne kaka chalo mokwongo then nitiere stage moro bende miluongo ni depression ma iluongo ni depression ma nyaka bende kale depression ma jaka jatuo bende kale mokwongo then nitiere stage mar acceptance nyaka koro bang' grieving all those koseng'iyo motimo kila kitu stages mag grief go to nyaka kal stage mar acceptance ni oyie mare koseyie weche mag nini koro adier nosenwang' mopim gi dakteche kata adek ni ero yenyewe en gi kansa koro koseyie kanyo no koro eko achako koro nyise kaka onego bed ni oikore ne thieth mar kansa to ikruok ne thieth mar kansa en noluwo instruction mag daktari mokwongo to mar ariyo bende nyaka ong'i gimoro ka diet ne chiemo mochamo nyaka ong'i ni nochamo ang'o nyaka daktari bende bonyise nikech thieth mar jatuo oriwo ji mang'eny oriwo daktari mar yath oriwo daktari mar thieth wuon oriwo daktari mar chiemo to oriwo daktari bende ma miye gimiluongo ni counseling matimo ne counseling koro nyaka oikre ne gigi te nyaka oikre ne chiemo nyaka oikre ne counseling ma nyaka odhi through no koro jatuo kaka jatuo onego bed noikore ne gigi te mano mokwongo then nitiere chemotherapy kaka itime obiro ni time gi stages to jatuo ka jatuo nyaka ng'e ni tije otimo nang'o konyise ni obiro kawuono bang' ndalo wige ariyo to onego bed noluwo mana wach konyise ni oduog bang' wige ariyo to onego bed noduogo mana bang' wige ariyo nikech kikoso thieth to mano kelo shida kendo moko apani mano wabomulo bang'e matin daktari to kata kamano kidieny mokwongo minyisowa ni nitiere gik mang'eny mathoro timore seche ma osetim diagnosis ma bende thothne utimo ma upima nikech kansa ok nyal wach ni ng'ato nitiere godo nyaka pime ma yud ni entiere kod kansa kati wacho kacha ni kidieny mokwongo en ga denial tiene ni jatuo tamore kati wantiere kacha kar gi bargaining ma ogo kwano gi en wuon kati wantiere kar depression mama en tuo mar obwongo ma bende wayudo ni nitiere kaka bende kapono ni ok ong'e ng'ato maber to nyalo kelo chandruok
ikruok nikech wang'iyo chemotherapy kod ikruok ne chemotherapy aneno ka gini onywando gik mang'eny e obwongo ka kapok ng'ato ochopo e chemotherapy kocha en ang'o ma itimo mar iko pache kaachiel kod dende kaachiel kod obwongo ne thiedhni e yor obwongo nikech aneno komako gik mang'eny mokalo nikech seche mosechwado denial modhi e depression modhi e bargaining en ka gima ineno ka gima ngimani koro mano gima wajawachoga nikech koro kaka an kasemiyo jatuo mang'iyo kaka kopim kowuok e lab mang'iyo diagnosis mare to koro gima watimo mokwongo iluongo ni counseling counseling no mama bende achiel kuom ikruok en kuom ikruok mane ma the first thing mwatimo mane gima mokwongo mwatimo kwaseng'iyo ong'iyo mo en bende odok kata ir daktari moro mopimo ne mong'i moyud ni inyewe en gi kansa koro gima ikwongo itimo ne en counseling to counseling ni inyise koro ibo nyise ni to kansa ma in go ni en e stage mane to kosechopo stage ma bende en mabor to bende wabo nyise to wabo nyise ni stage ma intiere ni chance ni mar dak aming'a en kama to kapod kochopo stage mabor to bende wabo nyisi koro nyaka wang'i nyaka stage ma kansa neno bende nitiere kwa kansa lego gigineno ma weche mag counseling kata hocho en achiel kuom ikruok ma bende itimo ne jatuo kotenore kod thieth mar chemotherapy nikech en thieth ma bende osekawga gi weche mang'eny mokalo wantiere ga kacha bende gi gik ma onego beni timo mana kaka niwacho ni samoro otiyo kanyakla kod laktar mar weche mag chiemo samoro otiyo kanyakla kod laktar mar weche mag counseling kaka niwacho cha kaachiel kod laktar mar mabiro chiwo thieth erokamano ahinya koro wang'e laktar mar chiemo koro laktar mar chiemo ko biro ka laktar mar chiemo koro laktar mar chiemo bo nyisi chiemo monego bed ni chamo kaka onego bed ni riwo chiemo nikech kaluwore gi kod kaka yedhe go tiyo e dend nitiere kaka gitieko remo to kaka ne wasega wacho ni nyaka mi ya chiemo kok idwar muonyo yath nyaka mi chiemo mamedo remo to kaka chiemo mamedo remo gin gik moko kaka oganda gin gik moko kaka ring'o mage gik ma olembe kaka beetroot mage mi mondo omedni remo to mage gik ma ikwong ing'iyo alafu ing'iyo kendo ntiere jotuo ma bende samoro bende kosechako timo chemotherapy to chiemo tame nikech weche mag side effect miluongo ng'ok gik moko kaka ng'ok koro thieth mar ginene mar chiemo nyaka ng'i kaka iloso ne chiemo ma ok miye mondo ng'og kata ntiere chiemo bende ma ichwoyo e ler bende minyalo gami jatuo kapo ni ng'ok nok nyal geng' ma samoro nyalo biro ma kata ng'ok ok nyal geng' kata ng'ok ok nyal geng' koro jathieth mar chiemo koro nyaka ng'i kaka oketo ne yath e ler daktari kapod wantiere mana e kidienje mopogore opogore mar ikruok ne thieth mar chemotherapy pimonwa kacha maler mokalo mak mana ni daher mondo mipimno ni chemotherapy otimo gang'o e del momiyo otieko remo momiyo nyaka many kaka inyalo medre del mondo imanyo kaka inyalo kata inyalo duok piny weche mag ng'o e thiedhni otimo ang'o e system erokamano kuom penjono koro mano mokwongo e side effect maduong' ahinya mar chemotherapy to yedhegi gin gima gitimo ni ginego cells mag remo to ginego gi samoro ginego matindo kama pok iluongo machua modonje remo ka to cells gi gin iyudo gi e choke koro yadhni samo chuoyi go cha to nyalo dhi e chogo kacha cha to nego cells gi te to koro gibi mondo onego cells matindo gi ma pok odongo gi to nego kendo madongo ka koro ing'eno tieko mag remo oyweyo te to ing'eno nego nyaka mag kansa ka bende koro iyudo ni
otieko matindo tindo go to otieko madongo nyaka remo ka koro yudo ni remo odok piny kabisa koro nikech kuma cells gi yudore bende kuma e ondhudho ma bende loso remo koro nyaka no kel chandruok eno donjo nyaka choke kidieny mar thieth odonjo nyaka choke koro gima watimo kaka jothieth en ni sama wamiyo jatuo yath mar kemo cha bende nyaka wabi kapok wamiye yath moro amora to nyaka wang'i gi kalure gi results my lab to wuok my lab nyaka wang'i ni to rembe rom nade mane ka wanyalo wacho ni wamiye kemo to ntiere kuma kochope to nyaka mede remo mokwongo chopo kuma nyaka mede remo mokwongo kore ka inyise no oywe matin koduog ne chemotherapy daktari seche ma ing'iyo kaka obwongo ne chal ike e obwongo ne ka watiyo kod johocho kata counselors seche ma ng'iyo kaka ochiemo ma thothne itimo kapok ochak thieth mar chemotherapy koso en gima itimo kapok ochak thieth e diere mag thieth kaachiel kod seche ma thieth dhi mbele to ponono ni itime kapok ochak thieth itime kuom thuolo marom nade ka ng'ato pok odonje thieth koro counseling itimo kapok ochak thieth ka sama watimo thieth nyaka kotiek thieth bende nikech counseling en gima dhi mbele sate nikech samoro bende jatuo bende ntiere pogruok ka en kodi to ntiere pogruok ka en oko mar osiptal koro mago gik ma nyaka wang'ite weche mag counseling to iyudo ni kalure gi bende chemotherapy ma jatuo yudo nikech chemotherapy nitie tieng' diriyo inyalo yudo ni watimo chemotherapy mar treatment mar mondo waneg cancer no motieke te to inyalo yudo ni nitiere chemotherapy bende mitimo mondo wamed mana ngima mar ng'ato lakini ok ni odhi thiedho cancer no mago gik manyaka wanyis jatuo apani wamake maka kanyo kwa duogo to kanyo mwachako godo chendo en penj laktar biro ni achiel ka achiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo ikruok ne thieth mar chemotherapy daktari opimonwa mang'eny kendo mathoth omiyo kik idhi mabor nikech weche pod ng'eny Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Wed Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro ni achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Anasei ikrari warus kamoro achiel gi Muna. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Imeenda kabisa. Nimeshiriki shabiki kwa muda mrefu, lakini wakati huu
Mungu amenikumbuka, nimepata 12 out of 13 prediction, na naomba watu wa Kitengela wacheze huu mchezo, ni wa ukweli kabisa. Viki Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kane pok wakawo yueyo ne wang'iyo kidienje mopogore opogore mag ikruok ne thieth mar chemotherapy mabende en thieth masani ji mang'eny tiyo godo kotenore kod kidienje mag kansa manitiere e piny gi lakseche gi. Daktari wachonwa kacha ni obire e yore mopogore opogore omiyo kata ikruok bende nyaka time e yo makare mondo mi yud kaka thieth nyalo tiyo e yo makare. To daktari kapok wadhi matut ahinya waseng'iyo kacha ikruok mar paro, wang'iyo kacha ikruok mar chiemo, Rogni ang'o momiyo odwarorega nikech iwacho kacha ni wantiere kod stages, ng'ato otamore, ng'ato osedhi depression, ikruogni chutho ikruok ber nikech kaluwore gi nitiere gik ma iwacho ni nitiere studies mosetim ni jatuo nyaka ng'e gik miluongo ni rights mage. Jatuo nyaka ng'e gik miluongo ni rights mage nikech ei thieth ka nitiere wanyalo nyisi ni samoro wanyanyisi ni in gi kansa to samoro ok ikori. Onge kama ikorega ni onge kama tuo mora mora. Koro nyaka waike ewi counseling, nyaka waik jatuo maber mong'e gimora mora ma dhi mbele ewi thiethne ka, ong'e benefits ma odhi yudo, ber modhi yudo e thiethno, to ng'e chandruok bende modhi yude e thieth kae. Koro mane gimomiyo nyaka waket ginene mbele e counseling. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaka ne wacho ni nitiere kidieny mar chemotherapy ma bende inyalo chiw mar nego kansa kata cells mag kansa, cells makelo kansa kata cancerous cells. Kae wacho ni nitiere kidieny machielo ma bende ichiwa chiwa mar kowo ngima jatuo. Koro nitiere chemotherapy tieng' diriyo. Wanyalo mi chemotherapy mar thiedho ka wayudo kansa ni chon. Kwa yudo kansa ni chon to wami thieth mar thiedho. Wathiedhi ma wagol kansa no te, moneg cells go te. To nitiere ka poni wayudo kansa ni moleo, to samoro yudo ni kansa ni koyude moleo to kobet mana wawacho ni kata kana oyude thuno to kene thuno kende, iyudo no osedhi e oboye, to osedhi e remo, to osedhi organs mopogore opogore. Koro sano kamano no kansa ma kamano tek golo. Kansa ma kamano en mana watimo mana ni mondo wamed ni ngima mondo iikri bende ne kila kitu bantiere kapod imedo ni ngima mondo iikri mondo los family kila kitu kamano. Itemo wacho nang'o daktari? Atemo wacho ni tho en gima en kamano no. Koro itemo wacho nang'o daktari? Ero kamano daktari. En ang'o gini ma nikech kaka wasiwuoyo nyaka kama gikene iyudo ni thothne en ikruok ma dakteche matimo. Wantiere kod daktari mar chiemo, wantiere kod daktari mar obwongo kata mar paro, wantiere kod daktar madhi chiwo thiedhni. To kaka jatuo en owuon onego bed ni nitiere kod ikruok machalo nade? Koro kaka jatuo kaka nasewacho ni ikruok mar jatuo en ni nyako yie, nikech nitiere stages ma asewacho ni nyako kal stages mag grief go. Kose kale stages mag grief go to nyako yie gidene. Koro ikruok moro ma kendo nyaka gibed go nikech gima timore ni weche mag insurance, weche mag chudo, because mago bende nikech weche mag thieth, especially weche mag kansa gi, thieth en gima tek. Samoro tek nikech idwaro ni ibi bang' wige 2 tichulo kata 20,000 to onge ng'ama oikore ne ga chulo samoro 20,000 no. Koro mago gik ma nyaka bed ni nyaka bendo okete wiye. And then thieth mar kansa bende nyaka ng'e ni obokao
mai koro en ngimani koro, nikech king'iyo thieth mar kansa watimo kata mana iluongo ni cycles 5 kata 6. Koro ibo yudo ni time bang' kata wigi 3 to ibo ga biro ni bira e clinic kama mano gima koro bende nyaka ikri ne ni ko obo interfere gi ngimani kaka ngimani dhi mbele. Daktari, kenene chenro mane watimo ka onyalo bedo ka kata nen daktar machielo mane wacho kata ni kata kaponi pok otimne ng'ato thieth to ber ka nitiere lakteche ma oneno kuom ranyisi laktar mar lak. Wamula ni thieth mar chemotherapy kachiel kod laktar mar lak, gimomiyo ber ka jagono ma dwa yudo thiedhni neno laktar mar lak. Koro e weche mag laktar mar lak nitiere ga jotuo samoro ka gik miluongo ni side effects, chandruok mabiro gi weche mag thieth gi. To nitiere jotuo ma yudo chandruok ma luwore gi weche mag lak, mag dhok, weche mag dhok go. Koro mano e gimomiyo ber konen laktar mar lak bende. Watimo ne consultation mar laktar mar lak bende, nikech kaluwore gi chandruok mabiro kowuok kuom yedhe mag kemo gi, iyudo ni jotuo moko yudo iluongo gi dho ngere ni stomatitis. To samoro tek thiedho to nyaka consult daktar mar lak bende mondo okonye. Chandruok ni timo ang'o ne lak? Chandruok ni gimotimo otenre kod thieth mar chemotherapy. Pien kuma lak obete no owalo pien no. Koro samoro kata mana yaw dhogi winjo ka lit te ogolo remo e gums mag lak go. Koro mane shida ma okelo ga. Kopogore kod laktar mar lak, laktar mar paro, kopogore kod laktar mar chiemo, dakteche mage kendo monego bed ni iketo e picha ka ng'ato pok ochako thieth mar chemotherapy kata seche ma ng'ato yudo thieth. Koro kaluwore gi weche mag thieth, ing'eni jatuo kobiro kata gi wach mar kansa, samoro ok en kata gi kansa kende, samoro en gi diabetes, tuo mar sukari, samoro en gi hypertension bende. Koro mago gik ma nyaka waket dakteche te e iye kanyo. Nyaka nitiere jotuo ma bende samoro biro ma kata boye ne bende rach. Mano gima nyaka wakete daktari. Nitiere specialist mag kila kitu mag dend ma dhano. Mago nyaka waket giete sama jatuo jasonwa form mag timo chemotherapy ka, nyako nyiswa ni kendo en gi shida mane ma opogre gi wach mar kansa no kende. Kore ka mondo wamiye thieth makare. Thothne ng'ato nyalo bedo kod tuo mane kata chandruoge mage ma bende thoro ga luore. Mang'eny ma thoro luore en tuo mar sukari gi hypertension. Mage mang'eny ma waneno ka jotuo birogo. Thothne nikech ang'o sukari gi hypertension kata remo maringo matek? Kiyudo koro iluongo ni lifestyle, ngima ma wadak. Ngima ma wadak samoro nitiere jok ma chamo chumbi mang'eny. Nitiere jomoko ma bende tuo mar sukari ni oluwa familia gi. Ma en bende kochopo age moro mochopo kata higni 50. Kochopo higni 50 to yudo tuo mar sukari kendo chako luwe gi weche mag kansa kata gi remo karingo matek. Koro gina gik moko mang'eny makelo gi. Kaka wana wach mar kansa ok inyal wacho ni en mana gimoro achiel. Kabisa. Koro gin gik mang'eny makelo gi. Ma nyaka choki mang'i madni nitiere kaka idak, kaka isebedo kichiemo, anyuola ni chalo nade, debede anyuola ma samoro nitiere ga kod tuoche mag sukari kata mag remo maringo matek kod gik makamago. Kaka watime chenro mar penj laktar, wantiere kod daktari wa studio wang'iyo ikruok ne thieth mar chemotherapy ma bende sani koro chomo ji mang'eny mokalo. Ka nitiere kaka isebedo kiwinjo ni tuo mar kansa ong'eny pachoka kendo biro e kidienje mopogore opogore. Daktari yudo ga ka nitiere mana kaka wasemulo kar lakteche mopogore opogore, wang'iyo kidienje mag chiemo, wayudo kacha ni ber ka ng'ato chamo chiemo ma medo remo, wayudo kacha ni nitiere kaka ibedo machiegni kod laktar mar lak, wayudo kacha yani en kare gini ok en thieth ma thieth achiel mar kansa no kende. To bende yudo ni samoro thothne
Nengo ne bende ok yot daktari. Nengo mar thieth mano adier kabisa. To e gima omiyo kata manyiso ni nyaka bed kod ikruok mar pesa bende kata insurance. Mane mana wacho ni last time mana kanan kaecha na wacho ni king'iyo gimiluongo ni statistics mag Kenya wacho ni joma nigi insurance gin mana atamalo mar 35 kende to 65 yudo ni onge insurance kaka maga NHIF gi koro yudo ni samoro tuo bendo buogi to tuo ko buogi to yudo pesa no bendo ok yot koro gima nyaka waikre ne en insurance go nyaka waikre nikech thieth to ok yot thieth ok yot ma nyaka ijibed gi kod ikruok mar pesa to nikech pesa bende yudo tek koro kumbanya mar thieth nyalo konyo NHIF. Daktari daher mondo mikawe nus dakika ikone oganda wa ber mar bedo kod okumba mar thieth kata NHIF kotenore kod thieth mar chemotherapy ma bende en ikruok ma nyaka waduto te wabedo nikech ok ing'eyo ni ang'o madhi timi e nyiriri matin mabiro ok ing'eyo ni tuo mane madhi donje nyiriri matin mabiro to nyalo goyi ngoga kata onyalo buogi maka kitimri onge mulna mana matin thieth mar chemotherapy kod okumba mar thieth kata pesa. Goero kamano kuom penjo no to mano penjo ma very important to gima dwa nyiso anyuola wa ni weche mag okumba mag thieth gi kaka wacho ni statistics ma Kenya wacho ni ji mana tamalo mar 35 kende man gi okumba mar thieth ni kende insurance NHIF to 65 pok ne okawo ga gin gi thiga mana ni ko tuo matin to dhi e pharmacy oko to nyiewo yath kamano koro chieng' ma tuo goye to eka koro otemo no many to e gima omiyo koro ber kisebedo gi gima okumba mar thieth mar NHIF to ber kapo ni isebedo kichulo nikech NHIF to bo chulo ni yath nikech yath no kende ma en ga expensive sana en ga beche tek kabisa e weche mag thieth go koro NHIF kisebedo go to NHIF bo chulo ni yath kod kitanda ma ininde sami yudo thieth no thieth mondo ni ng'ato kod okumba thoro kawo pesa di mondo mi itieke maber katin kibiro week dichiel kaneno ga katin to biro ga 40,000 kata 35,000 katin tendo nyalo kalo kata mano onyalo dhi kata nyaka $500,000 kaluwore bende gi kansa ma in go gi mahitaji ma bende onego bed ni itimoni thieth ma bende onego bed ni itimoni nikech ing'eni wacho ga pile ni tiere gik moko ma nyaka nywaknegi to inyalo chako mana ikori chon seche ma pok iwinjo dalili nikech ok ing'eyo ni onyalo chakore kanye kata onyalo chomo kanye to ne family ma samoro jatuo gi oyud kod chandruok mar kansa to onego bed ni yudo thieth mar chemotherapy okipimno mana matin daktari to ere ikruok ma family onego bed ni bedo gondo nikech en gima kodonjo to en gima onywando ot te en gima onywando dala te manyiso ni family ni bende nyaka bedie kod ikruok makende ne thieth aina ni koro family gima seneno maduong' ma family ni ka ji mang'eny ka chako thieth to family bo bedo kodi kanyakla maber to koro kiendelea thieth to samoro bende weche bedo ga matek nikech kaluwore mana kaka ne wawacho ni ka ng'ato nigi okumba mar thieth kaka NHIF to jakonyo ga lakini samoro koro weche mag kansa ni komako kata mana janyuol e family to ene ma kendo samoro ene iluongo ni breadwinner obedo ga matek obedo ga lweny nikech koro mapato mar family koro dhi dok piny kata mana thieth ni bende samoro odhi koso koro weche mag family gi ber sana nikech ka ng'at mabiro thieth ne kansa koneno ni family ne ni kode to mano bende miye mano bende miye teko cha mar endelea gi thieth kuom maseneno mang'eny aneno ka mama kata baba kobete bath nyathi to nyathi yudo thieth kanyo to mano bende miyo nyathi mondo bed gi teko mar yudo thieth
mane gima aseneno manyiso ni family bende nyaka ikre mondo mi gi support jatuo kata family bende nyaka ikre mondo family o support family kapo nono ni en ng'ama wuoro ng'ama miyo o support en bende o support jaode mondo mi ji ochunge gini kanyakla nikech kaka ni wacho cha en thieth manyalo kawo thuolo malach kata mana higa achiel kata higa ariyo to kumoka we higa achiel kata higa ariyo ni manyonge kata pesa bende omuonyo depression bende donje family makoro nyaka yud kaka inywako ne kiki dhi mabor kiki sudi waka uyueyo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende mbu wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Chir ok ng'ur seche te. Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811 *281# to get chir mar geno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Anabiro kae nikech ninyisa na gita. Miebro wuok kaka dwaro. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Jatend piny William Ruto ogwelo put mabiro nono thoye matimore puodho mashaka hola kod put machielo mabiro nono chike matayo chako kod tayo ute lamo i pachoka. Jatend jolweny ma pachoka General Francis Ogola orwaki apisi ayanga e nyasi manobagi e boma ma Nairobi. Riwruok mar World Health Organization oyango ni midhusi mar COVID-19 sani koro ken midhiero kaka ne en higni 3 mokalo. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Ikruok ne thieth mar chemotherapy daktari osewuotho kodwa kendo wachopo kama wayudo kaka family bendo nego beni ikore.
e yore mopogore opogore. Wacho kata ni seche ma ng'ato oyud kod tuo to ber kiteni, to kata seche ma ng'ato oyud kod tuo to family bende nyaka tenre mondo mi giyud kaka ginyalo chorore nyime kanyakla, nikech en gima kawo thuolo malach mokalo, en gima inyalo chak mayot, to kata jagono manochung' gi jatuo nyalo ol kendo nyalo jony. To e seche mool kendo jony no odwaro jomoko mondo mi osire mondo mi gidhi nyime kod thiedhni, gidhi nyime kod wuodhni ma bende muonyo pesa, omuonyo thuolo, omuonyo ji gi paro, tiende ni en tuo ma koko nywakne to nyalo kelo masira ne ji duto te e family, ok ng'ato achiel kende ma oyud kod tuo. Daktari, e ikruok ni bende wang'iya ne kaka sirikal bende nyalo konyo kata nyalo iko jotuo, kata kaka sirikal bende nyalo ikore, nikech kapo nono kaka sani ging'enyni to kiny kipo ni kaunti ma kama kwan mar joma yudo thiedhni ni malo mokalo, depression odonjo e family kod gik ma kamago, ere kaka sirikal nyalo donje? Koro erokamano sana, nikech kaluwore gi weche ma sebedo kwa wacho weche mag kaka sirikal nyalo bedo ka konyo. An bende nasenyisi natimo apart from weche mag yath, atimo weche mag public health. To wasebedo kwa ng'iyo gik miluongo ni statistic, tiwacho ni Kenya ka kata miluongo ni Sub-Saharan Africa, weche wa mag kansa ko chopo higa mar 2040 2040 to wabo bedo gi cancer cases ma waneno sani bo bedo double ma wasebedo kwa neno. To kendo ichaki wacho ni cancer cases mag Sub-Saharan Africa luwore gi weche mag kute ma wasafa, kaka gik moko kaka malaria, gine gik ma kendo kelonwa kansa, iluongo ni infectious diseases gi dongere, mage ma kendo kelonwa kansa. Koro an kaka public health practitioner wasebedo kwa wacho sana ni kiyudo county government gi onego bed ni giloso kuonde mag thiedho kansa, kaka Siaya, kaka Kisumu, kaka Homa Bay. Onego bed ni county ka county onego bed ni gin gi kuonde mag thiedho kansa, mondo koro weche mag ni jatuo samoro en gi thieth bang' wige 2 owuok dala ochako odhi Eldoret ama odhi Nairobi. Mago ineno ka mago bende kendo kelo chandruok mang'eny kabisa. Koro kapo ni counties wa nyalo loso kuonde mag kansa ma ithiedhe, to kendo giket ni yath nitiere kuondego, kendo jotuo wa kendo bobedo ka yudo thieth maber moingo. Nikech kiyudo jotuo mang'eny, kata kana wuok kae chieng' mane wan gi ginene kae cha, an gi jatuo oluonga tadhi neno jatuo, to ne en jatuo mogol mana dala kuma ne ok onya yude thieth mar kansa, kokele koni. To wach mar dini no nokohero sana, weche mag wuotho go nokohero sana, kendo ne dala en mana Siaya, to gole Siaya to biro Kisumu thieth. Koro aneno ni county government onego bed ni gikeloso kuonde gi mag kansa, mag timo weche mag kansa. Nikech kaka na wacho mondo konyo piny, nikech adier kata nueng'ono daktari Dr. Dhiambo, kata kwa wacha adier yudo ni samoro ng'ato gol ka atido no dhi nyaka Eldoret kuma dhi yudo e weche mag thieth. Ni samoro ng'ato dhi Nairobi, kodhi Nairobi no nyaka ng'omany kamodake, nyaka ng'omany ng'at marite, en weche bar mang'eny. Nikech kwa wacho koro ni kwan gi county referral hospital otimo ang'o, onego bed ni en gi kar kansa, onego bed kata en gi kar radiotherapy, en gi all those equipment manyalo konyo jotuo wa. Nikech ok ochuno ni nyaka ng'ato ka wuok Siaya nyaka dhi Nairobi. To Nairobi bende kichopo KNH line bor mondo yud thieth ndale masudo to krit ng'ato to korit ng'ato eno suda mano dadiere. Koro magi gik ma wasebedo kwa wacho. Koro ageno ni joma neno chenro wa ni bo kawo mano into consideration. Daktari wacho wach ma nyalo buogo ng'ato ahinya, ni kachopo e hik 2040 mano nyalo bedo higni 17 koa sani, nyalo bedo higni 18 koa sani. Higni 18 ng'ielorega mapiyo mokalo. Iwacho ni kwan mar jogo minyalo yud kod kansa e no nyalo gore diriyo kopogore kod sani. Mano nyiso ni nitiere
gigo ma onego beni wang'eyo kaka oganda kotenore kod kansa ni mondo mi kata kaponono ni kaka ndalo medo sudo ting'eyo precautions ma inyalo kawo kata yore ma inyalo timo mondo mi ritigo kata odoko ni okoyot ahinya kamano. En ang'o ma diher mondo minyis oganda wa yore mopogore opogore ma ng'ato onego beni gigo ma ng'ato onego beni ritore godo kapok ochako weche mag thieth? Kata wanyalo dendo ni precautions. Precautions. Koro mokwongo Ruth anyalo nyisi ni gimokwongo ma aneno maduong' en ni kaka naseparo ne oganda ni ok anya wacho ni gimoro achiel ema kelo kansa. Gin gik mang'eny. To moko bok understand. Moko bende ok understand, lakini anyalo nyisi ni nitiere gik ma bende wang'eyo ma wawacho ni bende kelo weche mag kansa gi. Koro kaka nitiere programs sani maringo mag Ministry of Health maringo ma wanyawacho ni gik moko kaka mag infectious diseases kaka kansa manego ji ahinya Kenya en breast gi cervix, kansa mar cervix mar mon, kansa mar mon. To anyalo kwano ni mokwongo gima timo ga dhano tho mokwongo en ni idhi manyo yath e pharmacy kar mondo ine daktari mokwongo. Koro mane gima mokwongo, thiedhruok in iwuon ok nya konyi. In ema nyaka idhi ne daktari mokwongo mondo koyud kansa no chon, nikech nasewacho ni kansa koyud chon to thieth yot moingo ka oyude molewo. Nikech koyude molewo cha tiyudo kosedhi e parts mag del mopogore opogore. Koro koyude chon to yieth mondo ithiedhe. Then e weche moko mag iluongo ni kaka nawacho ni infectious diseases, nikech king'iyo sub-Saharan Africa kansa wa cases wa luwore gi gik miluongo ni infectious diseases. Koro gima nyawacho ni nitiere ABC. Nitiere iwacho ni abstain, be faithful, kata use condom, nikech kata gimoro kaka HIV bende kelo kansa. Koro mago HIV bende kelo kansa. HIV bende kelo kansa matiende sama koro immunity gimiluongo ni immunity kodok piny to thoro mage kansa okelo kansa go. Koro mano nyaka bende wang'e ni kaka kiritori kata ka bed ni en mana gi kute mag ayaki to nyaka bed ni omuonyo yadhe maber mondo okel cells ne malo mondo o fight infection. Koro mago gik ma nyaka bende wapuonj jo oganda. Nikech adier seche ma intiere kod kute mag ayaki rateke ni mag del biro dhi piny. Ka rateke ni mag del odhi piny mana kaka wacho ga pile pile ni immunity ka odhi piny to en chandruok matamre gi nono. Koro gima nadwa medo kendo e weche mag kute mag ayaki, nikech kiyudo ni ng'at man gi kute mag ayaki, mon man gi kute mag ayaki gin iluongo ni gin gi 6 times risk mar yudo cervical cancer moingo mon ma onge kode. Koro mage gik matemo kawacho nikech samoro ng'ato kan gi cervical cancer to gimokwongo oneno mana remo to wer ni en dhi ginene cha mar dwe cha to samoro ok en kamano. To koro gima muhimu ni nyaka ine daktari kineno ka gimoro ok ber komi to nyaka ine daktari ka en kata gi rem moro mar piny iyi nyaka ine daktari. Daktari, daher mondo mi koro wang'iyane kata odoko ni en thieth ma iye tek mokalo, ere kaka ng'ato nyalo bedo kod ngima maber e diere ma oyudo thieth mar kansa ni? Ere kaka inyalo stay healthy? Ere kaka inyalo bedo gi ngima maber? To ka wacho ni ngima maber ta awacho 360. Tiende ni en ngima maber koluwore mokete diere. Awinji amako wach ni no maber. Koro gima timore ni gima jayudo ga bende ng'eny jotuo samoro ni kane wawacho ni nikech kaka nanyisi ni weche mag counseling en iluongo ni ongoing process, en gima dhi mbele. Kapok ochako yudo thieth, koyudo thieth nyaka kotieko. Samoro yudo ni jatuo kaka nonyise gi daktari ni sami yudo thieth ni kikiti gi gima kama kama, kikiti gi gima kama kama, to jatuo samoro koluwo wach ma wawacho go. Samoro anyisi ni yath ma watiyogo ni kikimed kata gi kienyeji ni moro, nikech samoro jok mobiro neni ka obobiro nyisi ni daktari no ok wacha diet ni ng'ane ne osetiyo ga gi yath ma kama kama mothiedhe, we adhi akelni. An akwayo jo oganda ni winj mana kaka wanyisou. Ka nyisi ni ti gi yath ma kama kama
timana gi yadhno. Kiki mede yath moro e wiye nikech kiki kele ng'eyo nikech an ang'eyo moingi samoro koro koro ikaw thuolo misomo weche akaw thuolo masomo gi mano kanyal dwaro na wuondi. Koro en muhimu sana ne oganda nyaka luw weche mag daktari. Ka nyisi ni tigi yath kiki tigi yadhe mag oko ma kienyeji ka. Kamano. Daktari, side effects mag chemotherapy thoro chalo nade? Namba achiel ni waseyudo kacha ni samoro ng'ato nyalo wito remo, ma bende ng'ato nyalo bedo kod tuoche mamoko kaka anemia. Wayudo kacha ni bende ng'ato nyalo bedo kod ng'ok mang'eny, to seche ma ng'ato ng'ok mang'eny iyudo ka pi bende owite dende, iyudo ka kata dwaro ne mar chiemo bende dok piny. Seche ma dwaro ne mar chiemo bende dok piny nikech oluor ni kochamo to dhi ng'ok. Iyudo ka rateke ne mag del bende dhi piny, tiende ni immunity ne bende ok ber. Side effects moko mag chemotherapy gin mage? Side effects mang'eny kabisa en jotuo iyudo ni jatuo samoro bang' chemotherapy kosedok dala kendo ng'ok bende ng'eny. Samoro ng'ok bende ng'eny, lakini nitiere bende kaka ng'eny jotuo nitiere yath ma wamigi ga ma geng'o ng'okno. Alafu kendo moko kidhi kendo ko sama oyudo chemotherapy cha tiyudo ni kata appetite bende olalo. Ma kata gombo mar chiemo no kabisa odok piny maonge go. Kabisa ma kata miye mana yath mane tiyudo ni gombo mar chiemo no onge go kabisa. Mage mang'eny gi ma jotuo yudoga. Kendo kiyudo moro kendo ni samo remo dok piny cha kendo iyudo ni jatuo ma yudo chemotherapy bende kendo infection moko bende nyalo ga make. Sama remo dok piny cha mondo cells ni bende kendo fight infection kendo bende obedo matek. Koro nyaka yudo ni infection moko bende make. Koro jatuo ma dhi chemotherapy bende nyaka ritre maber. Thothne ka ng'ato pok odhi e thieth mar chemotherapy ing'iyo ga thuolo ne mar yudo nyithindo, nyalo bedo ng'ama miyo kata ng'ama dichuo kata weche mag fertility. Okipimna ni tudruok mane mantiere e thiedhni kod fertility kata thuolo mar ng'ato yudo nyathi? Koro erokamano, nitiere cases ma wasega yudo. Samoro jatuo mobiro ng'ama ma miyo obiro e clinic to yude kata gi cancer, wawach kata cancer mar thuno, to sano bende kendo oyach kendo. Koro nitiere ga kaka daktari nyalo miye option ni orit manyako otiek monyuol monde ko obi kemo. Lakini bende nitiere stage bende making'iyo samoro kansa no bende omako kari mar ich, to samoro bende at the same time yach. To koro ing'iyo ni ngima ni ema ing'iyo mokwongo. Nikech kowe to ing'eni itho to nyathi bende otho. Koro ngima ni ema ing'iyo mokwongo. To lakini e wi weche gi te jatuo ema nyaka amua kako dwaro, nikech daktari to bo nyisi kaka kila kitu nitiere. To daktari bende biro guide? Daktari bo guide to ine mibo wacho kaka. Daktari, wach mane madiwe wagodo odiochieng' ma kawuono kotenore kod ikruok ne thieth mar chemotherapy? Pimonwa kidienje mag chemotherapy, amuonya kaachiel kod michuo e ler, pimonwa kaka otimo ji, side effects. Wach mogik ma ok diher mondo mi wawil godo kotenore kod thiedhni en mane? Wach ma dwaro ni wang'e ni mokwongo en ni ma muhimu sana en weche ariyo. En ni kaponi iseyudi gi cancer to gima nyaka ing'e ni ibodhi through those stages mag grief. En mana ni koro ki grief for long to tuo bende landore. Koro nyaka imany bende thieth chon. To mar ariyo adwaro wacho ni oganda mondo many consultation from mowuok kuom jok ma opuonjore kaka wan. Mane gima onego bed ni gimanyo. Pono ni ng'ato dwani ni yudi kanye Dr. Odhiambo? An yuda Salama Cancer Center. To kanyo ne mibo yuda. Yudi Salama Cancer Center to kanyo ne mibo yuda? Kanyo mibo yuda en but Golden Elites. Ginene Tomboya Estate. Adwoko erokamano kuom kawo thuolo mari kata doko ni dich tibiro mondo wagoye mbaka kotenore kod ikruok ne thieth mar chemotherapy. Go erokamano sana Ruth. Penj Laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Jolony kata josayans wacho ni higni 18 kwa sani
kansa dhi bedo diriyo kaka wantiere godo gi lakseche daktari opimonwa kacha ni gima kelega ok ong'e to nitiere pointers kata nitiere gigo makitiyo godo kata makiketoriye to nyalo kitiyo ng'ala manyime kata odoko ni ok ing'eyo kaka nyalo biro to tema mondo mi gigo magiwacho ni nyalo chwale obed kodi mabor mata chendo ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo riti masane. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.